Asante, asante MC anakonyo koni to ini konyo program. Koro jower pauni ngeni maru. Ugani wenu. Owacho ni ugani wenu. Koro en maru. Ugani maru. Ugani maru kosok maru. Koro chunguru chunga malo. Kikuol. Lanyiso ni kikuol. Okubiol nyaka wako ufeni. Amkeni. Twende kazi. Sasa nataka nani akuje. Tunaema tu live hivyo hivyo tukiendelea pole hivyo hivyo tukiendelea. Tukingoja Ellen kuja ushike hii microphone. Twende wewe na Koni mko wapi? Mkuje haraka haraka. Time. Mko sawa? Alafu yes, MC yes, kama yes. Watu wako ready unakuja tu unachukua microphone. Kama mtu wako ready. Sawa. Okay, thank you. Amen. Pastor Pamela. Pastor Pamela ako wapi? Ako karibu. Kuja. Yes, oluongwa ni mondo wachiw lamo. To lamo kingeni kori chiwo gi jadolo maduong' ma en Pastor Pamela. Pamne Pastor Pamela kabiro. Basi ago erokamano ne jodala ni. Bia. Ne jodala kod welo tingna ne badi malo kama jodala kawinja. Niinulie mikono hivi wenye boma mkinisikiza. Ne wendwa mane wako Nairobi. Wageni wetu ambao tulitoka nao Nairobi mnipungie hivi. Ago erokamano kod sane. Nashukuru Mungu kwa sasa. Adwan mondo mi walam Nyasaye kawa chako nyasiwa. Nataka tukaombe Mungu tukianza ibada yetu. Chunga malo kama initiere mondo wami Nyasaye duo. Tukape jina la Mungu tukufu. Luonga ni Pastor Pamela Manyaro Ugenya. Niite mchungaji Pamela binti wa Ugenya. Hera emugolo wapi Nairobi momi achopo kama feni hike. Upendo ndio umenitoa Nairobi kanifanya nikafika mahali feni analazwa. Wadu wala Nyasaye tinga badi malo kama. Nataka tuombe Mungu inua tu mikono. Woro malar Nyasaye majateko amina maruodhi kedo. Baba takatifu mwenye nguvu wa kupigana vita. Agoni erokamano kod sani mawachako nyasi. Na kushukuru kwa sasa ambayo tunaanza sherehe. Ni igolo wa piny Nairobi kod nyoro ne wachopo ka. Ulitutoa Nairobi na jana tukafika hapa. Amina ijangwono pokisewe jogi nyaka nene. Amina wewe ni neema wa neema hujaacha watu wako. Gimora mora mawadi titimokani go Nyasaye amalo. Katika kila jambo tutatenda hapa Bwana ukainuke. Ne wachako kod nyoro kendi biro tieko kodwa. Tulianza na wewe jana na utatamatisha nasi. Ubedi jodala riwe parachiele chunya chio. Iwe jamii waunganishe kwa roho moja akili moja. Gimora mora mawatimo mondo mi donjie. Chochote tutatenda Bwana ukaingie. Chimora chiel Musa kawoke piny Farao. Siku moja Musa kitoka kwa nchi ya Farao. Wewe kodi kokonu kaoke de kodwa. Semezana nawe akasema pasipo wewe kwenda nasi. Wasi kwa biro ngenadi ntukara ini migolo pitu. Adui wetu utajua vipi ni wewe umetutoa. Amalo na jodala ne nyaka welo manka. Inuka kwa wenye boma na wageni walio hapa. Nyaka joma ni korwa ngayo babira mina amalo. Wenzetu ambao walio barabarani wakija Bwana ukainuke. Kale nichopo kairiwe paracheli chunyachia. Waongoze wakifika hapa utuunganishe katika mawazo moja na roho moja. Alami mana kumi ya perembezo kisorudwa. Kuomba katika jina lako takatifu na damu ya Yesu. Hamliwa tena Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Sawa. Wagwairo kamano ne kanisa mosetelo no alam. Akwayo jodala. Nasihi wenye boma. Nitiere kaka wendwa mobedo e tent matung jo Nairobi. Kuna jinsi wageni wetu ambao wameketi kwa tent ya nyuma watu wa Nairobi. Owadwa jimbie kanyo gi pigi ariyo nitiere owadwa moroka ma hinyore to idwaro ne pi. Ndugu yetu Jim kuja, kuna mwingine anaumia na kuna mwenye anataka maji. Nonda direct kamitere. Nataka nikuelekeze penye unaipeleka. Wadhi kuom osiepe mag feni. Tunaenda kwa marafiki wa feni. Samo osiepe feni biro. Wakati marafiki wanakuja.
Nitiere ji ariyo madhi biro gosiepego ka. Kuna wawili watakuja na marafiki hao. Wan kod jirendene manyoro dago manyoro tere nyako osiptal. Tuko na majirani aliishi nao amewapeleka hospitali. Owadwa kaachiel gi chiege. Ndugu yetu pamoja na mkewe. Ubiro seche mosiepe Feni biro. Mtakuja wakati marafiki wa Feni wanakuja. Pawni mar osiepe mag Feni. Uga ni wa marafiki wa Feni. Dada kaw pigno mondo ichiw kama idware. Osiepe mag Feni. Marafiki wa Feni. Both sides. Kutoka kila upande. Aneno ko osiepe Feni biro. Naona marafiki wa Feni wanakuja. Osiepe Feni. Marafiki wa Feni. Kasto wadwaro jirande. Na tunahitaji tena jirani wake. Manyocho osebedo kachandore kode. Ambaye alikuwa akitaabika naye. E pawni. Kwa uga huu. Awagombo ni ka waluongo timno to timno biro ngech kakalo to kadog chien. Nilikuwa natamani sana kama hiyo kikundi inakuja nikipita sitarudi nyuma. Nyasaye mondo mi ogwedhwa wadwa. Mungu akubariki ndugu zangu. Dolo opakuru Yesu. Jok mobiro kowa ko Feni amosu uno kweuru. Okwe kendo. Joma mor gi Yesu ting'na badgi malo. Wach ni giraweya. Haleluya. Mrembe kendo. Ka in gi giri moro to koro nyise oweyi. Haleluya. Nekech ka koro en od Nyasaye, ka ok en dala, koro ma ema moket ne Feni. Haleluya. Thuolo adhi miyo minot mondo wuo kodu kasta tieki. Opakuru Yesu. Opakuru Ruoth. Ani luonga ni Hilda Wuor. Ananyau yo Makobong. Feni ang'eyo dweche ariyo mokalo. Nantie kama nadake to nadar. Koro kabiro tayudo kanene crusade dala. Koro koduogo to yude plodno. Koro ne wang'iyo kode gi nyathine ma Steve. Koro Steve ne inyo biro oda. Koro harakati mobiro no to Feni wachona ni ok owinj maber. Kanyalo volunteer mondo atere osiptal. Koro nakawe matere osiptal. Mane wawuotho harakati no mama gi obiro tu bedo ka tuo e ndala adek kadhi pile pile to mama gi obiro. Koro take over from there ka wadhi kode nikech nokia mama Lucy. Koro natere pile pile. Koro harakati no ero ok nobedo ni ne ber ahinya but koro Nyasaye motimo dwache ok wanyalo wacho. An mang'eny manyalo wacho onge. Ang'e for that 3 months peke yake. Mago kende odurom. Haleluya. Mrembe kendo. Amor nikech Feni ne en ng'atwa e odwa kendo ne en osiepwa kendo ne wakawe kaka nyathiwa. Ing'eni kidak gi jirani maber to jirani no ende biro kawo kaka nyathiu monyuolugo e ich achiel. Haleluya. Kata ka jonyuol pok obiro to jirani no ende mang' ne kuong penj wach ni to nobedo nade. Feni ka ne tuo to apenje ni to mama to ang'o matimi? To ng'isa ni kore moro rame. To ng'isa ni to bisa dhi osiptal. To Feni ng'isa ni osa dhi osiptal. To penji ni dhi osiptal mane. To ng'isa no dhi e private moro kaendi. To ng'isa na pana kik ichak idog osiptal no endo. Dhi ir daktari moro kaendi. Dhi miyi direction. To odhi ir daktari moro kanyo mar private. To ng'isa ni an to ang'eyo ng'ama nyalo thiedho kori ni. To ore mama Lucy. To miwa namba bwana no endo. Kwa goche ne bwana no to wayudo ka bwana no onge. Koro ne gidhi gi min ot mama Lucy. Mo thiedhe Feni. Feni oduogo ot. Kinyne karomo Saturday. Feni koro ywago kore ni muche ng'adore. Tang'ise ni mama. To koro ka muchi ng'adore kar waduoki mama Lucy. To wawuok kode sa adek otieno. To ai maber. To ogoche ne jolembgi Bishop. To biro gi joge kaendi. Kendo amor gima Bishop gi joge go endo timo. Gi jower. Aduoko nwero kamano maduong' kabisa. Gi kaka ne ukonyowa. Ma watero Feni osiptal. Ma jo kanisa go endo weya kanyendo. Ka gidok nindo nikech koro ne gi ol. Koro anto nadong' kode kaka jirani. Koro aduogo kod Feni sa 9 otieno. Aduogo akete ot.
ka Sunday yoromo awuok adhi lemo saa 4. Ka awuok adhi lemo tichak igona simu kane kanisa ni Feni tuo ne oduogo. To angiso mana jok mana nitie, angiso ni bwana nitiere jatuona moro ot, aduoke e osiptal sani. Taringo matek tagoche ne osiepna moro kanyendo to konya gi gari. Tatero Feni osiptal. Kasetero Feni osiptal mashughulika gi gigo te morwake ward. Koro ka kinyacha kadok to ng'isa ni Baba Dan, an adwa ni gola kaendi, awinjo marach, jogi ok thiedha. Ng'isa ni ande jogo biro mana thiedhi, jogi ni nyaka koro abeda mana motegno kadhawo kodgi. Na wuoyo kod jogo endo ma jogo endo daktari moro kanyo biro mochako thiedho Feni. Koro nochuo Feni sandan ma Feni koro ng'isa ni Baba Dan, koro awinjo ka koro ber, ok ram ahinya, mucha ma pod ng'adore. Koro kanochopo Friday mono kalo cho, adhi neno Feni osiptal ma wuoyo gi Feni. Feni ong'isa ni Baba Dan, gima nokwongo ywagona noywago kech. Tang'ise ni Feni, idwaro ang'o? Odwaro mana nyuka. Nadhi omone nyuka, ma yuore moro kanyo be biro kelo nyuka gi nyako moro ne gilemo godo bende okelo nyuka. Momiye momadho. Feni ka nosetieko madho nyuka to wacho ni Baba Dan, an koro awinjo maber, gima dudhi ung'ieona, udhi omna mana chips. To odhi omne chips gi yuore no endo, okelne kanyo endo, to sawa bende koro nosarumo. Igolowa. To wawe Feni. An koro aikora adhi safar. Tapenjo Feni ni ang'o ma idwa chamo mondo ang' jogo endo mama okelni. To ng'isa ni odwaro mana rech. To ng'isa ni ang' ni cham rech adier. To ng'isa ni ang' no cham. Koro karomo saa 9 kanyendo, 10 kanyendo, awinjo ni tuo ne omedore. Noyudo ka ambe asewuok an e safar. Temo karomo saa 7 otieno, ting'isa ni koro oheore. To apenjo ni kare Feni, kare ne gona mano riti, kong'isa ni Baba Dan koro riti, Nyasaye otelni, an tang'ena dhi chango. Tang'isa ni mama, kaka isawachono, yieni nosekonyi, idhi chango. To adier mar Yesu, Feni ne gona oriti, nong'isa mana ni kare Baba Dan, kare in dhi adhiya, an tadhi. Mano gima noduogo bedo na malit ka min ot gona simo saa 12 gokinyi ni ati Feni nosawewa. Awacho ni yawa, adier mar Yesu, Feni weya adier kong'isa ni ogona oriti, kong'isa ni en osechango. Kare Feni ne gona oriti. Koro an gima dakwa, in ma in jabelo, in eming'e wuoyo marach. Feni gima onego Feni ne kore mane ramo. Koro in miwinjo, wach miwinjo, oruma gi ka. Akwaya kuom ng'wono mar Ruoth Nyasaye. To ka in jalemo kata in ng'ata kidhi neno jatuo, wego jatuono picha kipost. Sani tinde ji nigi presa. An kata sani emigo picha kata ni nyathina tuo, tanyalo po maka sim nono. Haleluya. Koro bed kitang', mane gima daweu godo. Nyasach kwe ma jorit ji, orit nau kendo orit familia mar Feni. Orwa no endo, bed gi Steve maber. Mane gima dakwayi ni mano nyathini. Nyake koro ing'i kaka obiro dhi skul, gimara mara mobiro timo. Nyaki bed kode kamoro achiel kendo ibedo kode machiegni kaka wuodi. Mane gima dawei godo ne jo dalani te. Nyasach kwe ma jogwedh ji, ogwedhna u kendo orit dalani endi, ogwedhna ja familia mar Feni. Erukamano.